Emano dongi min Phenny. Mawa choko pesa. Mawa timo gik madongo dongo mawa nyalo timo kaka jawer. Tae kijana moro ka indigo mabe wi oleng'ore biro ka indigo, owacho ni wanego Phenny. Kionge gi evidence tiling manyaka chieng. To ka in godo tidigo ka polisi. Wan jower waherore, waonge weche mang'eny. Wan kanya wadwa nindo kata kanya wadwa tuo, to wabiro kamoro achiel. Ok waneno sababu malich mano miyo wanyalo nego Phenny. Owacho wach marach ahinya kijana no mondo odhi olok statement no endo. Nikech ok wadwa wuok ka indigo gi weche mabiro luwowa. Agoero kamano ne committee mano chung ka indigo. Pesa duto te mane jowero choko, Fred bro wacho kako tiyo, onge pesa molal kata chiel. Onge pesa molal kata chiel. Wabiro wacho kaka pesa go eko tiyo. Omi wada wuok ka indigo gi gweth kaka ne wabiro gi gweth. Ok ber kwa wuok ka indigo ka chuny ochwanyore. Ni kijana moro biro ka indigo ni kao microphone. To wacho weche mofuwo maonge godo gi evidence. That is very wrong. That is very, very wrong. And he needs to correct that. We are not here to play with anyone. And if you want to test that, you will find us. Okwadwe tugo manono. Nyasaye mondo gwedhu. Amen. Praise the Lord. Lerno nyakane keti. Lerno nyakane keti. Ngama bende nyalo kete maler ne mana secretary wano. Kao kamano. Ose play a very important role in our midst. Kendo podo continue. Nyasaye mondo gwedhu. Don koru yie ni jowero setiyo. Now, one give family member mane one godo mane wa communicate godo a committee mara ni luongo ni Kennedy Umiti. Kennedy Umiti jakoma jodala no bedo ng'ama ber kabisa kendo no miyo wayot, but Kennedy Umiti chal ma ok onyalore mondo bi to ooro nwa Matunga. Koro Matunga nigi weche ma Kennedy Umiti mondo wache matin kendo go erokamano ne the team mosebedo kotiyo godo. Thank you Matunga. Ne kanisa maler kotelne gi Bishop Ambio, jo duto te, jo waloma, jo kadem te, musu Nyasaye ber. Seche te, oke kaka elo komiti ma jo kadem Nairobi, an manyan secretary, komiti nyo jakomwa, emanyo las kodwa gi jowergi. Gimoda wacho le jo kadem ne jower, ogero kamano maduong' ahinya. Nunyiso wahera, nuchung kodwa, kendo nyung kodwa seche te, dabed pinju tieno, obed sadi, onge sama nywadhi od Phenny, obedo kwa uonge. Takwau, ni chuny maun gono, bedu mana kamano. To kapoka awacho machielo, akwayo jo kanisa, kotel negi Bishop Ambio. Wagoni erokamano ahinya. Kendo era munyiso wa okanyal match gi gimoro amora. Samane Phenny dinyo iki tarika 6 kata 13. To kanisa nyo kwa ni pastor mare ok doher mondo mogo chopo kai ku Phenny. Mowe mokoro ni akwa ujo dala chor moru yikini chon mondo abia ik Phenny. Pastor kendo bishop agero kamana ahinya. To katieko abro wacho wach tomo dege Juma Nyatike ora kako wacho ni familia mar jo aloma gi Nyatike te gi jo agenga gi jo kenyuoto biro ka en kodi kuyo ni olamo ni Nyasaye mondo bed kodi jaduong' ora justas ni Nyasaye mi kwe kiko jaodi to piny en mano to Nyasaye no singo kai mana gi kwe Nyasaye bro telo ni. To katieko mogik jo Nyatike manika December wachako ik manyien wachako chiwo forms mag basari mar constituency. Koro kama intiere kao form chon, jas form chon, idwok chon, maka chopo January sa wantino dhie school chande tiwid basari. Koro kamana inya. Erokamano ahinya wado Matunga yena mondo mi arwak secretary mondo treasurer mondo omewa breakdown matin kaka je watiyo.
Amen. Thank you so much, Chairman. Committee note you matek. Go wero kamano ni trust agi pesa kendo na atiyo maber. Ubro wacho na. Koro abro wacho kaka ne peso tiyo to kabi wacho figures. Kech figures amoro nyalo go ipiny. Jower no kao patik mar haya gari ma wuok Nairobi mo tingo body ka kelo dalaka. Wapam ne jower kuom mano. Yaw pamuru maber yawa. Ne gitiyo matek kabisa gi haya gari cha mogolo gari no, mogolo body Mama Lucy mokelo nyaka dala ka. Amen. Kapok adhi kanyo ne jower no chako maber keche ane mana yawo WhatsApp group kane secretary owacho ne wayudo ko bedo posted e Facebook to kaka ne watimongi koro ne wadimo mobilization ta wacho na yawo WhatsApp group to kwa yawo WhatsApp group to wayudo pesa mwatero go Phenny hospital watimo ga chela rio kaka no explain no wa contribute pesa maro 100,000 plus to kuro kum ngono mar Nyasaye kata pa dwach Nyasaye otimore kamano mano ne watieko kamano ae to kano chopo koro kamano wapango liel wakelo gari mokele nyaka dalaka sound muneno ka gi lori ni te mano jowere mokelo pama ne badi matek wa donge sound iwinjo ka wuok maler liore kosok lire lidore kosok lidre ber kosok ber pambadi matek ne Yesu. Aya ne watimo gik moko matino tino mabende machalo kaka ruako mama ruako nyathi matin mar Phenny kendo Nyasaye bende ogwedhowa matin gigi matin modong matin siling 3 modong matin wadwa ni Wanego ni nyathi mar Phenny oweyo chien ni wadwa ni wang'e through the chair owacho ni wadwa ni wang'e ni next year odhi e school kanye pesa no ok wadhi chiwe lwet ng'ato pesa no kosenyiswa ni school ma nyathino dhi some to wan watero pesa no e skund no timiyo wa receipt koso dong mano ber koso dwa ni wakaw pesa wachiw mondo dhi ochul go school fee ok wabi account for that. Amen, amen. Koro jowe no timo gik mang'eny sana kaka ne mama odak Nairobi wane mane washughulika gik machalo kaka gik michame ot ng'eni liel kotimore samoro ji limo ot kanyo kabisa to kata kabla samoro ji kodhi kanyo to madho chai chware chai koro jowe nyo temo kabisa ma ensure ni everything is fine in that house wapami ne jower mateke nyingi Yesu Kristo. Koro through the chair aparo ni Ibiro insist on that ni kanyathi oyaw school next year 2025 nyiswa uru no join school mane to school no fee en pesa di to fee no umiyo account number to wachulo fee no kata ka en pesa moromo 2 years kata 1 year kama obiro chope no Nyasaye no gwedhi Nyasaye mondo gwedhwa ahinya. Thank you chair. Erokamano ahinya bwana treasurer for that briefing. Adwa ni mondo awach ni jowete mane Nyasaye ne okonyo wasolo wadhi chiwa report, financial report of every single money that was spent mane umiyowa kendo wadhi keto ndugu ya wall kanyo about Monday or Tuesday kawase relax to mondo umbe scrutinize ok en gima yot mondo ji trust to court pesa. Okay, so we will make sure ni every money mane umiyowa we account for it publicly, not privately, publicly. Katieko weche matin ahinya anagomba na erokamano. Yemona go erokamano ne family margi omiti. Wan omiti emane wang'e ahinya. Their cooperation and their coordination of so many things. Nyasaye notimonwa ng'wono mwadhi maber kokalo kuome as a chairman. Kamoro amora ma uwintie mubiro yude kone uru nuwago erokamano ahinya as a committee. Nomiyo wayot kabisa. Mar ariyo wago erokamano ne kanisa mano telne kod Bishop Ambiyo. Gimbe ne gimiyo wayot so many things kata kane wapogore responsibilities ng'ato kano nokawo margi kendo kuom ng'wono ma Nyasaye gitimo maggi kaka ne giwinjore magichwe magibiro ka. Dog wapamne uru Nyasaye nikech kanisa. Praise the Lord. Number dek daher marago erokamano ne all gospel ministers, that is jower duto te for the unity mane umisowa kod pastors ne wanyagi pastors e dierwa ne wan kod nyaka friends nyaka bishops moko ne nitie dierwa ano ka jawer. Praise the Lord. But na po kage yera ni monda bed jakoma temo tamora kecho kaero ga bedo jakoma ina go. Praise the Lord.
but ne gichuna. Nyasaye omiyowa ng'wono to the committee manatiyogo ne gin joma very peaceful and very friendly. Kendo kane nitie gimoro mok dhi maber, ne wawuoyo ewi ayanga piacha, then wayudo solution mare. Omiyo pamna uru ne committee ni endi. Finally, to the family maka, kod family ma kocha, Nyasaye mundu gwedhu ahinya kuom rwakowa, jaod Phenny, erokamano kuom rwakowa ka. We really appreciate ni iye mondo wabika kendo mondo mi ichung kodwa. Kao kamano jowete, okapar nitie kama wiye wil godo. Praise the Lord. Mak mana nyaminwa more nya John ema dwa kao 1 minute owach du gimoro matin kuom gimoro kanyo motimo, then wawere uraweya. Hallelujah. Bwana asifiwe. Wakao thuolo mang'eny wapam nigi sama gibedo piny. Pamye uru ni jo committee members yawa. Hallelujah. Abiro kaka wuona kelo no ber moro miluongo ni tuishi companion. Jower te di biuru matin. Akelo no gimi luongo ni tuishi companion. To tuishi companion en gima ber nikech sani piny tek. Sama ng'ato yudo chandruok kaka ma, iyudo ka samoro ng'ato onge i group moro, onge kata gi kanisa, ena kanyo. To koro ka odonji group miluongo ni tuishi companion, wadil gi weche adek. Wadil gi weche adi? Wadil gi weche adek. Wach mokwongo wadil gi wach mar tuo, wach mar ariyo wadil gi wach mar tho, wach mar adek wadil kod loan and savings. Kachako gi wach mar medical kidonjo in gi odi, mano nyiso nuclear family is 350 shillings per month. Kibedo matuo, kata jaodi, kata nyathini, bibedo admitted, tuishi companion, biro goli osuptal. Ber kosok ber. Mar ariyo wan gi wach mar tho. Tho en siling 100, en siling 100. 100. Kidonjo gi odi gi nyithindi, en siling 200. Kimedo jonyuolni, en 300. Kimedo jonyuol in-laws, en 400 shillings. Ka in gi janyuol mochopo 270 years, ichulo ne 250 shillings. Amen. Kapo ni liel oyudre, watimo gik moko 12. Gik mwatimo go gin ang'o? Wachulo bill ma mochari for 2 weeks. Number 2, wagolo jeneza. Number 3, wagolo transportation of the body, men mtoka. Number 4, warwako mwili. Number 5, wabiro golo dumago ni 1. Nikech kaka wabiro kadonge wayieng. Kaliel nyaka dhano chiem. Number 6, wagolo dhiang' miang' iliel. Number 7, wagolo kombe 200 nikech sama welo biro, welo nyaka bed piny. Then number 8, wagolo tent mar chieng' kata koth kik go. Then wamiyo gimi luongo ni trolley kamikete sanduk. Kod lowering gear matero sanduk piny. Then wagolo gazebo tent matin ot kama warembesha gi red carpet. Registration en 200 shillings. Koro kidwaro mondo idonj inyalo nena itok tent, kik mondo adog gi gima ber. Office be wan go machiegni Migori, wan nyaka go office Homa Bay, Nairobi wan tiere go office. One all countrywide. Pamna uru lweto ka umor. Udonjo kosok udonj. Registration 200 shillings. Pogo tesego mondo jok madwa somo mang'eny osomo tas ka contact nitie kanyo obiro go simu. Mano ber kosok ber. Wadwa timo celebration mogik, wach ni celebration. Kendo ma koro last bow mwatimo ne nyaminwa Phenny. Adwa ni mondo DJ iketo nwa wend Phenny to ung'e kaka nwatime, kaka nwachake cha. Wadwa ni mondo waluor paune ka wa celebrate our own, ka wa back aduoko microphone back to the MC mondo mi oterwa to the church. Sawa sawa. Are you ready? Are you ready? Donge akwa ni mondo waduto wachunga ne malo. DJ poke aneno kisetimo gimoro kanyo. Tuenda kisana. Thank you so much MC for giving us the opportunity mondo kaka wasani nikech mano ne jawer wadwa. Nyaka ne wacha mowinjore kaka ne wanyalo wacho. Nyasaye mondo gwedhi ahinya kidhi mbele kod program modong. Erokamano. Ago erokamano ahinya Nyasaye kwe mondo mi ogwedho oganda duto te mosewuoyo e pap ka. Wayuduru anena koro thuolo mar bedo piny mos. Kech okang' ma koro wachope koro ok dwar kuodho wach, ok dwar wuoth makage kacha. Wach ma wacho chikiti awache maler kama. Nyaka gi kama gikeni. Program ni adak kao mondo mi akunga mi kanisa. Kanisa biro yalo matieki. Badaye ung'e ni jodalo dong' kama oting'o chuor Phenny, oting'o dagi, gi kayuoche gi nyathine, gi min Phenny.
Mago joma biro loso bang' ka jodolo tieko. Koro seche ma jodolo ikore kabiro ka, nitiere jadolo ma Phenny osebedo ga kadhi ga kuome sindo, bishop mar Pefa. Bi seche ma jodolo ikore to kibolo, kaste kao nafasi ntichiwo. Kwa kamano, Nyasach kwe ogwedho oganda duto te kapod warito chenro madhi mbele mondo mwakau bang' jodolo. Bishop wadwa no obi obed piny ka wan mobro rwake. Lorna uru sanduku ni. Akwayo uduto ni ng'ata kikoro bi e sanduku ka, kech wadwa rwako kanisa. Ka in kanyo fuana kama. Ang'eni wan Hallelujah. Ang'eni wan kunde duto ma wabete gi wan gi kanisa ma wan tie. To wachiw luor moromo gi tich Nyasaye mosebedo ka wan go. Akwayi gimoro achiel ni kawacho ni Yesu paki tigona ni amen. Bwana sifiwe. Jogi odagi mondo wan waai. Opaki Yesu. Jochien kono Bwana sifiwe sana. Yes. Jowero opaki Yesu. Amen. Wan kaka kanisa wan gi weche manok kabisa. Kendo ok wabi ketho saka nikech sama ang' waiko wan ema koth biro go ka. To inang' ni ringi. Gik moko dong' nega church. Tibiro neno ka wan wakao dakika moko 45 to watieko program wa. Erokamano ne jodala, erokamano ne min Phenny, erokamano ne jower. An machung' kan iluongo ni Pastor Fredo Mondigari. Ae kanisa mar CHTC. Iluongo ni Healing and Transformation Church. Motel negi Bishop George Odhiambo Ambiyo. Achunka kaka General Secretary mar CHTC Fraternity. Ok en Nairobi Obama Church kende mane Phenny leme, to ene Kenya msima. Amen. Kapok adhi mabor kabisa, to adwani mondo achiw jowadwa mane oa e Kisumu region CHTC members. Ae uru malo matin mondo ubika. CHTC members from Kisumu region. Wan gi tich mayot kabisa. Wabiro introduce ji manok to aya. Jo Nairobi ng'iya marach nikech gineno ng'at gimoro kato kata kamano ng'wona. Tich iloko ga. Koro iulo mana nyingi to wadoka doka. Winnie Odio, amen. Walter Umondi. Emmanuel Ochieng, Awud Kajulu Kadero. Ochieng Melki. Elijah Ongwen. John Ongwen. Madok ni a chairman mar development and welfare a CHTC church. Gona amen. Okay, what's nan amen? In Nairobi Obama Church, one called leadership, motel negi Max and Loom. Ae urumalo. Unemanye Phenny ni elwetu, kendo Phenny notho. Come over. Pamne uruya wuoyi maditogi. Nyasaye mondo gwedhu kuwacho achiel ariyo adek kapok arwako assistant chair lady. Where are you, assistant chair lady? You have got a word to say, not you. Emily Obuya. Abro mi 2 minutes mondo watch moru kuom Phenny. Just come. Nyasaye mondo gwedhi. Amen. Opaku ruoth. Ago ne Nyasaye maduong' erokamano kuom kelowa e dalani. Gima nyalo wacho kuom Phenny matin. Phenny ne ojoin kanisa wa kendo no join fully. Aparo ni ji mang'eny nyalo neno gima post e Facebook gokinyi. Phenny na wuoyo godo ka ne wakelo church Obama ba nyise ni Phenny. Kanisa mobama wang' ni wakelo kanisa Obama ka nikech ne wan Dandora. Phenny no yiena ni wang' ni to bire kanisa. Adiera from that day Phenny no declare herself kaka ja CHTC ma Obama. Aonge weche mang'eny. Nyasaye mondo oyud duong' kuom weche te. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Opaki Yesu Kristo. Nyinga iluongo ni Jojo Lum. An achiel kuom CHTC Mobama leader mar press and worship team.
ma kanisa mobama. Phenny ne en jawer wadwa mane watiyogo kanisa achiel.